Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar Migago tarik 22 dwe mar 12 higa ma 2022 ndalo adek kende to wadhi e nyasi mar Christmas. Mathoth timore e pacho kaendi ahinya to motenore kod duoko mag piny maduong' mar KCPE ma skunde to kod jopuonjre medo yudo duoko kendo mor okwako kor gwenge mathoth. Bende nitiere weche motenore kod duol mar IEBC kaachiel kod mago mag governors ma oro kwaya mondo mi omedgi omenda ma ginyalo chopo godo kare dongruok mag counties mag to kod mamoko. Magi weche ma omiyo pek. Nina furaha kwa kuwa nimeanza kuyapata. It's all good now. I can see that it was worth it. Jopuonjre jonyuol kod skunde pod medo yudo duoko mag penj KCPE ka en mor ne jopuonjre ma otimo maber. I implore doctors and indeed the entire health workforce to be empathetic during this festive season as we engage the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union on the strike notice issued by the union. Gao mathietho kwayo riwruog lakteche ochiw thuolo ne lalruok e kindgi kendo kik gibagi ng'anyo magichano dwe manyien. Aput mayalo commissioners ang'wen mag IEBC kawuono winjo report mar jogo modonegi ka commissioner Irene Masit en achiel kuom mago ma iwinjo ywakne. Tigni nyako Ramogi par nyalo tudri kodwa kokal namba ma tudruok mar 239600. Bende yudwa achiel kachiel kokal e Facebook page mar Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, yudwa kanye YouTube bende Ramogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel. Kawachawo gi wach ma bende pod kelo kuyo en ni ji 57 dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore opogore e kaunti ma Kisii. Bang' nyamburko mane rigi idho yudo masira apaya masotik kochomo Kisii kawachore ni nyamburko no mar kambi mar Pelican Classic ne urek mare ogomo e kano chwado siro mar stima mane ni bath apaya kapok ne ogore piny molokore nyadinwoya. Obila ma Keroka e kaunti ma Kisii dhi nyime gi timo nonro matut ewi masirano. Kufika hapo nikakuta gari imelala na watu wanaanza kulia, ndio tukaingia ndani tukaanza kumomoa na kutoa watu. Wengi wao walikuwa wanakatakatwa, watoto wanakatwa, wengine wanapigwa kichwa. Alikuja raini ya huyu alikuwa anatoka Nairobi. Alipokaa na msukuma huyu mwenye alikuwa anaenda Kisii akajaribu kumwepa. Alipomwepa akatumbukia kwa mtaro na kupingilika mara kadhaa. Ningetaka kutoa mwito niseme wakati huu wa Krismasi nimesema madriver wao waangalifu. Okwe mundo beda kiche kinde ni ma wadhi nyasi mar Christmas jogo matiyo gi wang' apaya, jogo mawuothe bath apaya kata genga apaya, derepe mag nyamburko wang'i chal mar nyamburko kapok wadonje ndara. Bende wabed motang' mondo mi wachop kare kuonde ma wadhi. E wach mabende poden mar kuyo en ni jamiji Nyiero Gibson Gadhu mahumbe lachi bedo nyamin wach e tugo mar Vioja Mahakamani owito ngimane. Gadhu osebedo ka kedo kod tuo mar sukari kuom higni ma ok tin ne 20 mano weyo ka nyarogno mare okethore ka nyuola mare yande ogolo kwayo mar konyo weche mag thieth kendo ne owuok e kar thieth tarik 3 dwe mar 8 higani. Kata kamano chal mar ngimane ne omedo kethore kendo wito ngimane okinyi makawuono. Saa 3 za asubuhi. Tarehe ngapi? Tarehe 6 mwezi jana. Ilikuwa njuma ngapi? Mzee na kuuliza ilikuwa njuma ngoja. Watimo mos ne anyuola mar Gadhu, Nyasaye oket chunye kama okwe. Kadhi kaunti ma Siaya jopuonj, jonyuol kod jopuonjre mag piny maduong' mar KCPE ma higani skunde primar ma Siaya
ahinya to mano ma Siaya Central, Bondo Township onyiso mor margi tok jopuonjre skundego kadho penj. Kaluwore gi japuonj maduong' mar Siaya Central Vincent Kowino, jopuonjrego okalo kaluwore gi luor, kinda gi tich matek mane giketo e sombgi nyaka odiochieng' mogik e kinde mane gintiere e skul. Wach makamano osir kod nyawadgi ma Bondo Township Charles Ochieng' ma osingo mar neno ni jopuonjre mamoko mabiro bende biro kalo penj. Skul mar Siaya Central ni kod jopuonjre 5 mane yudo max 400 kadhi nyime, ka jopuonjre 7 e skul ma Bondo Township yudo max 400 kadhi nyime. I'm so happy today with the performance of our girls. The first girl is Omondi Angela Adhiambo. Second girl, Omondi Valerie Michelle. They have done us so well. We expected that they will do well, and we thank God for the results that they have given to us. As a school, we have a category of 300 to 399, 50 of them, 250 to 299, 24. And this has improved the mean score of our school. I study at Siaya Central Primary School. I got 405 marks. My dream school is Kenya High, and I hope to work in the IT field when I grow up, mainly cyber security. Nimepata 416 thanks to the motivation the teachers gave us and the revision I've done. I've got 409 marks and I'm happy for that. It has taken a lot of hard work because we cooperated with the teachers, and it has not been that easy for us, the candidates 2022, and we are really happy for the marks we have got. Poch gi pak ne jopuonjre to makare bo mi thuolo mondo mi iorna weche wach ni ote machoke namba mar 360 ne nyathi ma otimo makare ma bende miyo puoch gi paka obedo gi thuolo mar somo. Kaudhi weche mag thieth, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha odonjore wach gomo mar lakteche ma pacho ka masani chano e bwo telo mar KMPDU. Nakumicha ogolo kwayo ne riwruok mar lakteche mondo chiw thuolo mar bedo kod twak ewi wachno. Jatend migawo no wacho ni apisi mare osechako twak ewi moko kuom ywak kata ng'ur mosebedi kichwalo gi riwruok mar KMPDU ka gibogo ng'anyo chakre dwe mar achiel higa mar 2023. Achiel kuom ywak laktechego en mondo piny owacho chop kare winjruok mar CBA mane gichwoyo kogno higa mar 2017. I implore doctors and indeed the entire health workforce to be empathetic during this festive season as we engage the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union on the strike notice issued by the union. My office has already initiated conversations around the issues raised by them, and I'm persuaded that we will find a common ground as patriots serving one nation. As a believer in professionalism, dialogue, and cooperation, I'm certain that we will succeed corporately in delivering health services to Kenyans. Kapod ntiere weche mag thieth kinde ma thoth ji nitie wuoth ma ochomo dala kata pacho e nyasi mag sikuku. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ogolo kwayo mondo ji obed akicha e tuoche malandore kaka COVID-19, nyaldiema kod Ebola. Nakumicha okwayo ji mondo mi oluw chike mag gayo landruok mar midhusi mar corona kendo rit weche ler e yor gayo landruok mar tuono to kod nyaldiema tok tuono muoch e counties maloyo 10 e pacho ka. Bende maro ni kaluwore ni tuo mar Ebola nitie piny libamba, ji onego bed akicha maneno ni tuono ok olandore e pacho ka. We are approaching the peak of our festive season. I'm making an appeal to us to keep ourselves safe and responsible. Our warm Kenyan culture means we will socially mix and interact with different populations during this festive period. I want to ask us to be cautious in these interactions. These increased activities are likely to lead to increased rate of transmission of the epidemic-prone communicable diseases that we are closely monitoring, especially COVID-19, cholera, and Ebola. Kindly adhere to appropriate public health measures to avoid chances of infection. E wach mar mor kod nyasi, jatend piny Kenya William Ruto nyochopo higni 56 odiochieng' manyoro e nyasi mar ringo nyuolne. Ruto noriwore gi nyithindo mane okonye kampen mar pidho yiende e boma ma Ngong, kaunti ma Kajiado. Tok mano, Ruto ne obago nyasi mar Christmas e kar jot mare ma Nakuru. Nyithindo noyudo thuolo mar mong'o keke nyasi manyuol jatend piny
Ka Ruto kod mina ode Rael Ruto nokwayo hayo maber mar skuku mar Christmas kod mar higa manyien ne nyithindo goto kod jo Kenya duto. I wish you well. I know we are in a festive season. All of us are going into Christmas. I want to wish each and every one of you and your parents and your families and all Kenyans a Merry Christmas and a blessed, wonderful 2023. As we go to 2023, we wish you God's blessings together with your families as you will be traveling wherever you are going, whether you are going up country or you'll be left in the city. We want to wish you God's blessings. And parents, we want to say thank you so much for the work that you continue to do, even in State House and in the office of the President. We appreciate you. And thank you for bringing up your children in the ways of the Lord and even in the religions that you believe in, because that is the best thing that you can do to your children. Wan bende wa keto ne kanyo hayo maber mar odiochieng' mar nyuol mar 56 mar jatend piny Kenya William Ruto. Ka wadhi nyime, jatend migawo mar pur Mithika Linturi ojiwo jopiny mondo ket maino e pith yien koriwo yien mag olembe kinde yiende mamoko e kinde ni ma chenro mar pidho yiende dhi nyime pachoka. Kane olose kar chung'o bura mai Gembe South County Mameru e kinde mane oyango chenro ma pidho yien e gwengego. Linturi wacho ni migawo mare biro neno ni nitiere chiemo moromo e pachoka e kedo gi ngaji masani okwako thoth gwenge ma oting'o counties bura. Wakati tunapanda miti sahabu, niko na jukumu ya kuhakikisha Kenya tunashalisha chakula cha kutosha. Let us do a mix. Ile miti tunapanda, sababu kuna miti ingine inaweza kutupa chakula. It was very well put by one of the speakers. Ipata panda wakando, panda makandamia, panda inaitwa mbera ama inaitwa nini? Mapera, machungwa na nyingine, sababu ni itasaidia ya maneno tunaongea juu yake, na mwishowe pia kuna chakula ama kuna kitu tunaweza kupata ya kuweka tumboni kupitia hiyo miti tumeyopanda. Ya Ramogi kapo kwa dhie yueo ntiere jogo mosero na ote kaindi magi yango godo gigoero kamano ne jogo ma otimo maber e penj mar KCPE ma bende ne ogol duoko mare odiochieng' manyoro obedo gi thuolo mar bende somo ji machal kamago mose oronwa ote. Josinta iwacho ni igo itimo wero kamano ne owadgi baba mabende no yudo max maromo 400 to kod 9. Brian iwacho ni yorne kanyo ote mar puoch to kod pak mano kanyo kokal namba matudruok mar 3-6-0-0. Bende no kanyo ng'at ma oluong kaendi ni Beverly's Fidelis Pande mabene yudo kwan max maromo 380 kod 1 puoch gi pako kuom min mare Mili Wairera bende wacho ni otimo matek kendo en gi geno no brodhi nyime gi timo makare kata kodhi e klas 9. Nyakoro mogin gi thuolo mar orona ote ni na obedo gi thuolo mar somo gi nikech kama gidonje ne gi esanya no ka okelo wiye matin. Kata kamano thuolo mar somo gi biro nyime kanyo ka oyueyo matin kikidhi mabor oduogi weche manyien mamoko. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa.
Lugha tiso, unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote, na vipindi vipya vya Makarao. Wapi huko? Tazama Makarao sasa ndani ya View sasa. Glass, are we together? Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Merry Christmas! E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhi alohono mar Yesu. Kawakelonu tugo mopogore opogore. Koro nikech en Christmas wakelo yien. Nyaka tuke mabiro moro nyithindo. Kwayas mawer mamit. Kod gik moko mabeyo beyo. Mane Ramogi TV. Nataka to wewe Nyeri, nilete wewe Kisumu, via international airport, the land of Lupita and Obama. Jokanyanam, Nadeuru, want the CBK music, we wish you a Merry Christmas. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu, uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV chendo mar Migago. Wadhi nyime gi weche manyien. Jochung' ma magawa ma Serena kod Yaya ochopo e nyima put motele gi jang'ad bura Agri Muchelule matimo nonro ewi commissioners 4 mag IEBC. Magawa ma Serena yango ni commissioners 4 go notiyo gi magawa ne romo mane gigolo e pachgi ewi gino manomiyo giringo gi wuok Bomas e kinde lando duoko mar jatend piny bang' yiero mokalo. Jochung' ma magawa ma Yaya ogolo tipo mar CCTV magilieko ni nyiso commissioners Irene Masit kadonje magawa no tarik 15 dwe mar 8 higani. Jatije mar IEBC Marjan Hussein Marjan beno chopo nyim aput no kama en bende nochiwo report mare motenore gi tulo manomuoch Bomas chieng' lando duoko. Nonro no dhi mbele apisi mar KICD Kenya Institute of Curriculum Development e bomani ma Nairobi. Achiel kachiel watudre kanyo kod Walter Nyambaga mabende ntiere kama nonro makamano dhi nyime mondo mi omiwa ler ni to nyaka gie sani ang'o mosetimore e kinde mabende gidhi nyime gi timo nonro. Walter,
Erokamano kuom riuri kodwa kendo ng'eni intiere kama nonro ma kama dhi e nyime. Miwaler nyage sani ang'o ma osetimore, ang'o ma dhi nyime, to report machal nade mwanyalo yudo kowuok kanyo. Weche Manuel jodogo nowacho ni buro dhi bondo, mano nyiso pek mar bura. Nyaka gichop seche gendi bura twerore nyowuoyo, kendo ng'ato ka ng'ato golo pache kachiel kod gino mong'eyo. Ka jodito mago ma nyaka chop seche gimano chope nyima put motelle kod Agri Mchelule. Moko kwedore, moko bende wacho adieri gima ging'eyo, ka moko bende dhogi omoko kendo gi nono kod weche makoro chal ka gima pilore kendo medo donjo iye. Motelo ne maendi ka bende joditogo kata mana Agri Mchelule kachiel kod kamiti mare mosebedo kamulo bura niendi koro ka yweyo mana madundo ka bende bura maketo kod mane oweyo ka moko kuom jodito mag magawa mokelo kanyakla mano mar Serena Hotel moluor Simon Kamau to kod nyawadgi mar magawa mano Mayaya Hotel bende ne orekose golo duonde gi kaendi ka bende moko kuom jodito goendo wacho ni adieri ni tarik 15 kanyakla kod tarik 16 limbe kata bende commissioners mag IEBC mokelo kanyakla Irene Masit kanyakla kod Wanderi Justus Nyang'aya kod mamoko ne otimo limbe kendo bende kanye mane gigole pachgi ka gikwedo godo duoko manoland kod jakom mar IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati. Kata kamano moko bende ne bet ka koro bet ka tek kinde go mane Donald Korir penjo maleo ka ne dwaro ni mondo jatatije magawa mar Serena kanyakla kod mano Mariaya onyis nyim doho ni kata kamitino ka bende en kod lony kata teknolojia manyasani mar fwenyo godo ni adieri Irene Masit bende nodonjo telno tipo motang kata wang dede monyisi e kit mulo bura maketo kod mane motelo ne mano endo Agri Mchelule kanyakla kod jokanyo mar kamiti ma bendo tele kod Agri Mchelule mane winjo bura maketo kod mane ne oketo jatatije ka duol mar IEBC Marjan mondo mi bendo gol mathoth motende kod gino mong'eyo. Marjan no lero ne kamitino endo ni kalore kod tich mare wuon kanyakla kod pogo tije ne moko kuom commissioners mas chaka chop seche ge ni tiyo ridi maliet en ne gitayo tije makare kendo bende kalore kit kaka nopod ne gi tije margi mokelo kanyakla kelo tudruok marno kod migawo mar obila rago kit tudruok mago kachiel kod jogo mane miyo chenro mar yiero dhi makare ne gicholo tijegi makare makmana ni pogruok e paro nogiko betie e kinde mane jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne koro kawo thuolo mondo mi oyud duoko ma wiye kapok ogo chapa duoko mane dhi land kod kamiti mar kod duol mar IEBC motele manoendo. Pogruok chal ka gima ne olimbo e kinde mane to nyenyore ni pogruok e ombulu mar ng'atno moloyo kod namba 2 mare ne bet kanyalo chopo mana gana 1000 moko made chop 200 kamaendi kendo dwaro ne nitiere mondo mi koro twak obedie wi pogruok mantiere kit kako kete yangore ni ji maromo 4 e kamiti nogo kata duol nogo mar IEBC mokelo kanyakla jogo manyaka chop seche giluongo ni Cherera 4 gi Dholiech ne dwaro ni mondo twak obedie e kit kaka nyal los duoko maketo kod mane pogruok obetie paro e kinde go mane koro moko kumo kinde mochung' kaendi ne jogo mane obedo kaka joneno kod mago modonjnegi magin moko kuom commissioners manyaka chop seche gi moko osegwetao kendo wuok e PC bende Marjan ma en jatatije ne olero ne kata mana bedo ni koro lwandh oko geche mane Masit kachiel kod jowete ne tiyo godo en kolore kod chik mano manyaka chop seche gi no winjo bed ni tok ka koro ginyal chwalo tich mochuogi ni mondo gichwal to moko kuom mwandu mag duol mar IEBC winjo bed ni gitiyo godo iket ka mondo ket tenge. Machielo kendo en ni Weche Manuel wach mane owe ka seche moko bedo manyal gide ni to e kinde mane romo maketo kod magi dhi nyime e magawa mopogore machalo kaka mano mar Serena kod Yaya ofwenyore e nyim kamiti ni endi nitiere moko kuom jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance manotimo limbe ne kamiti gi endi koluwore gi kit kaka twak ne dhi nyime bedo kod romo kod kamiti
seche mopogore opogore tarik mopogore opogore ute mag tongo na giendi kata mag yweyo gino magilieko ni romo moro no beti mawiye mix alate kid jok mamoko bende chal ka gima nyingi gi koro sethinyore kendo bende joneno ge olieko ne Agrim Chelile ka chiel kod kamati margi ni gino mane gitwakie kuonde mane girome machalo kaka ute mag yweyo giendi ne okoyangore malongo mak mana ni tipo mag wang dede mochwal ne nyim doho niendi koro oyango kendo keto ler mak mana ni okil Kamaloka Donald Korir to pod ochung kar tiende ni nyaka bed ni kit wang dede monyiso tipo goendo okosenyongo doho ahinya kendo bedo ok nyal ketie maino biro ng'ado kidwoko maket kod mano miyo en bura mano ma nyaka chop seche gi oweyo ka pod dwaro mathoth mar kolo iye kaachiel kod neno moromo odhi nyime chieng' Manuel mano mana moko ma wiye ma bende osedhi nyime ka bende kamitini pod ni kod manyo moko kuom neno manyalo mi ging'ad bura kinyalo paro ni idwaro ni mondo kit ng'eto maket kod mani kik chop tarik 18 dwe manyien nikech moko kuom commissioners mag IBC winjo bed ni wuok e apisi kendo dhi yweyo kachiel nyaka studio Chieng' Manuel. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa lipot motenore kod mano inie wang'wa kanyo. Ang'eyo ni wabobedo gi lipot ma bende obidhi kendo monon makare kotenore kod chenrono madhi nyime. Kod nyime gi weche manyien en ni piny owacho okwa mondo med kwan omenda ma ochwalo ni counties mar chopo kare ting' mar tend loch gwenge. Ma en kwayo mogol kod riwruok mar governors kokadho kuom jakom kamati margi motenore kod weche mag omenda Fernandez Baraza man governor ma Kakamega mawacho ni piny owacho mar counties biro chopo weche mag dongruok ka omed gi kwan omenda ma ichwalo. Kupitia kwa chama chetu cha county the Council of Governors tumesemezana ya kwamba lazima pia tushirikiane na serikali kuu kwa mambo ya kuleta zile projects ambazo zimekuwa devolved na via zile functions ambazo zimekuwa devolved. Lakini jambo la muhimu sana tumesema zile functions ambazo zimekuwa devolved we must also get the respective revenues na pia zile costs ambazo zimekuwa devolved lazima pia tupate resources. You cannot devolve functions without resources. Na hiyo ndio jambo ambalo tumesisitiza pia kama governors. We are ready to take over functions from national government, but they must be accompanied by requisite resources. Kawuok e gwenge wadhi e gwenge mag Narok South, jogo manodar e bungu ma Mau ibiro miyo chudo mag higa manyien. Piny owacho yango ni mana jogo mibiro puodho kendo yango no dar e bungu no mibiro chulo. Jatend migawo mateko kod modhi Davis Chirchir kane loso e kambi mar Saptete kar chieng' od bura ma Narok South koten kod jagoro mongirore migawo mar limbe John Olotua. Odhi nyime gi kwayo oganda go mondo pidhi yiende e skunde, kor gweng' kod kuondegi mag tich kaka yo mar ywayo koth mabiro kelo pi e kar rito lee ma Masai Mara. Bende gichiwo kony mar chiemo ne jodak ka bang'e gipidho yien e complex ma Mau ka gisiro chenro ma jatend piny Kenya mar pith mar yien e Kenya mangima kaka yo mar kedo gi lokruok mar kor lwasi. Motelo ne mano, gavana e kaunti no ma Narok Patrick Ole Ntutu ne osesingo ne jodak ni jogo manodar ibiro miyo chudo kowuok kuom piny owacho. Wale watu ambao walitolewa msituni, and I will always repeat it, ya kwamba let's ask the government of the day watoe pesa wakompensate hao watu, watafutie shamba na wanunulie hao, then they be relocated, kwa sababu msitu ni yetu yote, msitu ni nguzo yetu. Unless sijui kama governor iko miche ya kutosha, hii watu wetu wapande miti na iko nafasi ya kupanda miti. Tutawekelea mipangilio kutoka tumalize Christmas alafu tupange so that we can settle our people, lakini tutashikana mkono na Kitilai, tutatue hii shida, tutashikana mkono na Governor Patrick, tutatue hii shida na tumalize kwa karibu sana. Na waomba ninyi wote kila mmoja aweze kupanda miti, iwe kwa shule, kwa nyumbani kwako na kwa sehemu zote, maana miti ni muhimu sana katika taifa letu, inatupatia maji. Kawadhi e gwenge ma Kisumu, oganda mawuok e kuonde ma yuto gini pinye kar od bura ma Kisumu Central
koro ni kod mor bang' yudo mich mag Christmas mondo kowuok kuom jaod bura margi Joshua Odongoro. En mich ma jaod bura nowacho ni chiwo mondo orieny wang' jogo ma yutogi ni piny. Odiochieng' mar nyuol mar ruoth ka wacho ni en odiochieng' ma ji duto nyaka bed mamor. Oron wacho ni jotelo mamoko bende mondo koro tim kamano. Eneno ni ji duto bedo kod sikuku makare komedo ni chieng' tarik 25 obiro bago nyasi mar chiemo manono ni nyithindo maonge kar jot kata nyithindo modaka e wakor wang'a piny e bomano. Shikuku mwachiko kata Christmas mwachiko en chieng' mwaleme, chieng' mwachiwe, chieng' mwapako Ruodhwa Yesu Kristo. To kaka jo Kristo wang'eyo ni chieng'no nyaka wachieme bende kaka achiel kuom gigo monego watim. To wang'eyo ni nyawae corona, tuo maduong' ni midhusi ni. Wang'eyo ni economy mar piny be ok ber ahinya. Koro families nigi tich matek kata mar keto kuon e mesa. Omiyo an kaka mjumbe ma Kisumu Central ayiedhora ni mondo mama ka mama manie ot oyudo ngano ma chieng' Christmas otedo ne joge. Wawinjore ni joma nodonjo leadership ne wadhi tiyo kamoro achiel. MP osebedo katiyo kodwa kendo kwa pango gimoro to watimo kako winjore. Kawuono agonero kamano kuom kelo ne jo ward na chiemo mondo migidhi gicham. Sani ji onge pesa, jomoko nindo kech tarik 25. Agoro kamano ni Daktari Oron omiyo koro nyithina dhi chamo chapat ka chopi dala mar Ugenya kor Gorengo. Agoro kamano kana support e kodo okalo pej nyaka sani. Wan kod eglengo. Mano kaka Kisumu Central dhi dum chapat kata mandas tarik 25 e nyasi mar skuku. Erokamano ne jatelo kata ne jaod bura kuom keto mor e wang' jodak. Ka odhi nyime joket mwandu e sekta mar limbe kaunti ma Kwale e kindeni mag nyasi mag skuku gi rwako higa manyien ibiro miyo arita kwe makende kendo miyo gi thuolo mar timo limbe nyaka e dho wath Madiani. Jalup gavana e kaunti ma Kwale Chirema Kombo wacho ni kokadho riwruok mar jokanyo jochiw arita orido kanda mar neno ni onge timbe maundu mabiro timore kinde ma welo timo limbe margi. Kolose kinde ma oyango magawa Madiani Pan Resort, Kombo wacho ni tend kaunti no oketo alwora makare ma dhi ywayo joket mwandu mathoth. This is a perfect place to call home. Peaceful place. Ningeomba tu kutoa hakikisho kwamba serikali tumejitoa kuwa watu wa mbele kuona kwamba tunalinda biashara zetu. Ndio maana tuko na miradi ya kufungua barabara za kwenda ufuoni. Tuko na mpango wa kuhakikisha kwamba zile barabara ziko na mataa na pia kudumisha usalama. Na kama serikali hasa tunaomba pia tushirikiane na wenye mahoteli kwamba usalama ukaweze kudumishwa. We are targeting mostly our local visitors because we open mostly for people when they come. The team will always find a way to accommodate our local people. Kwale County is excellent. As soon as I set my foot up on this soil and I call it home. Ka wuok e kaunti ma Kwale wang'ado tong' wadonje kaunti ma Kilifi. Chenro mar kedo gi nong'no e pacho ka oyangi kaunti ma Kilifi ka otele gi riwruok ma kedo gi midhiero no. Riwruogno bende yango ni maloyo nyithindo 1,000,000 kalo e midhiero mar ngaji ka achiel gi wakeini 135,000. Kane olose kinde golo chiemo moting'o ndhadhu, director mar riwruogno Nicholas Oteko kwayo jokanyo riwruoge ka achiel gi piny owacho riwo lwedo kendo kedo tieko midhiero mar nong'no. Jokanyo mag riwruogno bende okwayo piny owacho bero sekta mar pur e yor tieko midhiero mar kech mosebedo ka kwako thoth counties ma pacho ka. Kwa chakula ni vile bado baba anatafuta na mama anatafuta. Pia mimi nawasaidia, lakini huwa tukikosa ninaketi. Nashukuru
lakini hawa watoto hawatakosa. Fadhali sisi tukose, lakini watoto wasikose. Kuna chakula asubuhi kama vile uji tuwapatia watoto wanakunywa. Kama mchana kama kuna chakula wanashinda hivi mpaka jioni ndio wanakula sapa kabisa. Kwa hiyo mama pia ananiangalia mimi, dada zangu ananiangalia mimi. Kwa hiyo nikipata nawapelekea, kama sikupata sote tunalala na njaa. Tukibeba na shida sana, nikipata nakula, kikosa twalala. Kwa hiyo naomba muendelee kutusaidia hivi. Kila Mkenya atajaza sahani moja ya chakula, hii issue ya malnutrition itakuwa history. Na zaidi hapo pia tulikuwa tunasema tutakuwa tunafanya kazi pamoja na serikali, na tunataka ile Maputo Declaration ya 2003 ikuwe implemented, ile ambayo ilisema 10% ya bajeti iende kwa kilimo. Kawuok e gwenge ma Kadhodh nam chumbi wang'ado tong' mathoth wabiro nyaka e gwenge ma Hoho mar Okak kama maloyo familia gana par mawuok e kaunti mano ma Marsabit nyalo biro dong' kod kech maliyo tok riwruoge ma kony chiwo kony chungo chenro machwalo chiemo ne jodak ma kono. Kaka Wycliffe oleronwa, jodak golo ywak ne piny owacho kod jochiw kony mondo resgi ahinya to e kinde nyasi mar sikuku. Kata ubedo ni jo Kenya ikore ne ingo nyasi mag sikuku makoro okayo, jodak e gwenge ma opogore e kaunti ma Marsabit to ywago kech maliyo ma giwacho ni ochomo gi ng'ong'o e kinde nyasigo. Giango ni ma biro kaluwore gi luoro ni kony mag chiemo ma gisebedo ka giyudo kuom riwruoge kony inyalo bi chungi e kinde manok mabiro nyime. E gino ma iwacho ni riwruoge machiwo konygo ywago nok mar omenda mar tayo chenrogi. Jaduong' Elehe Gabana ma otelo ne gweng' ma Kargi wacho ni genogi kaka jodak ojok duono ka jochiw kony osechako dar e gwengego kendo chungo kony margi ma gisebedo ka gichiwo ne jodak makono. Tumesikia hii chakula ni mesi mbili. Kweli hii ni mesi ya misho. Tunajua. Tafadhali hii mesi kumalizika tutakuwa namna gani? Ywak makamano bende ochwal gi ruoth mar Bubisa Location Joseph Jirma mawacho ni familia mathoth biro dong' e kech ka bende okwayo piny owacho kod jochiw kony mamoko mondo otwe mana chunygi mar medo chiwo kony ne jodak mangaji kod oro pod onoro. Since we do not know when this drought will end, we will wish the well-wishers to continue assisting us. The population ya area ni around 7,223 households. Na in fact naweza sema karibu wote wanahitaji msaada hii ya chakula kwa sababu mvua imeweza kukosa katika area hii kwa muda mrefu. Kwa hivyo generally area hii yote inahitaji chakula ya msaada. Riwruog jochiw kony mar Church World Service wacho ni kata obedo ni weche sir mag omenda osebedo matek ne jochiw kony, giwacho ni gisetemo kendo chwalo kony mar chiemo ne familia maloyo gana 10 e gwenge ma yudore Marsabit, ka bende omedo kwayo jochiw kony mamoko mondo oriwre kodgi kanyakla mar konyo jodak makono. I want to appeal for other agencies that the drought is still very far away from being over. The situation has gotten worse than when we started providing this assistance. Most families have actually lost all their livelihoods because these people are pastoralists and they have lost all the animals. If you walk around, you'll just see the carcass of the leftover of the animals, and basically they now have to depend on food assistance. County ma Marsabit en achiel kuom counties ma oro kod kech medo nyoro jodak. Katend county no bende ne ochungo chenro mamoko mag dongruok kaka yorno mar neno ni gikedo kod oro ma osebedo midhiero ne jodak makono. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Obila e kaunti ma Isiolo mako nyasore e kaunti no gi alwora ne thuolo ma dweche 6 mokalo kendo tiao mach alap mado ma Isiolo ka joneno ne gin jang'ad bure dono Lucy Mutai, jakom duol makedo gi yedhe mamero ji Nakada Victor Okioma, County Commissioner ma Isiolo Geoffrey Omoding gi apisas mamoko mag piny owacho. Lucy Mutai olero ni nyasore go ne nigi nengo ma shillings million 20 kendo yango ni thoth jogo matiyo gi nyasore gin rowere, gino ma nyiso luoro ni biro chongi ma oganda e gini mabiro. Victor Okioma bende nyiso mor mare ko wacho ni tiao mach nyasore en achiel kuom yore mag konyo lwenj kedo gi yedhe mamero ji e pacho ka, kendo biro ka lipot wacho ni ji tiyo gi yedhe mamero ji e okang' mamalo e pacho ka.
gichiwo puoch ne obila mane ondhiyo Nyasore ka koro gidwa ni lweny mar kedo gi yedhego onywakie gi jokanyo duto. And for us as Nakata, this is a big milestone in the fight against cannabis trafficking in this region. As you are aware, cannabis is the most problematic drug of abuse in the country. It may not be widely used, but for the few that use it, it is very destructive in terms of mental health issues. And therefore, we are happy that we have destroyed these kilos of cannabis, which would have ended up in the minds of our people and had very many mental issues among our children. This is business that most of people here in Isiolo and in the country as it is have decided to engage in. And when you look at it, the consumers are the young ones. It means in the near future, we may not have generations or even older people to talk about. So as a court, we feel that we have the responsibility to make sure that we expedite the matters that are before us, that are touching the narcotic drugs, like the ones being destroyed behind us. Hiyo crackdown inaendelea. Kwa hivyo nataka kuhakikishia wakaji ya Isiolo ya kwamba vita dhidi ya ulanguzi ya madawa ya kulevya tutaishinda. Vile tunaongea hivi tumeweza kushika wale ambao wanahusika, wahusika wakuu ya bangi na kete. Nyuolo nyathi moboye ginanga opiele sikadok ni thuolo onge odwelo. Halo nyikwa Ramogi, opak Yesu Ruoth, opak Jawar, nyinga iluongo ni Kristo Otieno kata kihero Yesu Nyale. Akwayo ni hai maber mar Christmas to gima kik wiwilgo pare ng'ato maonge gimoro be ketne smiling face wang'e to nying Nyasaye biro yudo duong'. Amina. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Dani Nigidinji Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaudi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashuri. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your... Oh, can you see me? Jatelo, report a check ni kelo ni. This man may be ever go buana. To nitie nyarkochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanesa. Kendo ni kod chia. Oka luongoji. Mae kik bai. Hey! Mark Logi. Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, tich abich. Mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda to, yo ka yie mondi tim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata.
Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana Ramogi TV. Maria alijua kuwa mwanao angetembea juu ya maji. Je, ulijua mwanao? Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *281#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni wadhi weche mag tuke. Klab ma Gor Mahia dhi nyime kod duoko makare tuke adhula e lig ma pacho ka klab mar Ulinzi Stars bende ne orodho klab mar Talanta gonde 3-0 alap ma Kasarani Annex. Kogalo nogoyo tim mar Bandari gol 1-0, gol mane logi jatugo Benson Omala, kama en gol mar 4 ma jatugo no oselewone Gor Mahia e tuke 4 alap ma Nyayo National Stadium. Klab ma AFC Leopards no kamodhi 0-0 gi klab mar Kakamega Homeboys. Odiochieng' ma kawuono klab ma Mathare biro rakore gi Nzoia Sugar ka joloch season mokalo Tusker biro tugo gi klab mar KCB alap ma Kasarani kochakore saa 9. Sekunde kama 40 ambazo zimepita. Mara ya kwanza ule mpira ambao alistahili kupangwa kati ya Uwekona, angalia hata ukiangalia Kisengere nyuma ndio beki hakuzuia vizuri, lakini mpira kama huu basi utasema amewazawidi Gor Mahia mapema sana hata kabla ya Krismasi. Hii ni zawadi ambayo ni kubwa zaidi ya zawadi ya Krismasi, manake bado na kaba juu ya mstari. Toma ina safi pembeni kushoto huku. Wach madhimio jo Manchester United mor gonde 2 kuwuok kuom jotugo Christian Eriksen gi Marcus Rashford nokonyo